Daktari, bedo ni koro nogol Jaramogi Oginga Odinga teaching referral e lwet sirikal county ma Kisumu mokete obedo kaka aparastatal mar sirikal mamalo. Tiende nang'o ne ng'ama nong'eyo ni Russia en Russia kaka ne en chon cha, pogruok en mane? Tang'o mutimo sani mar bero weche mag thieth? Ang'eyo ni achiel kuom pila mar better agenda en pila mar health. Erokamano VOJ, anyalo wacho ni pogruok nitie kaka dhi lero, en pogruok mokwongo mwanyalo neno sani ni nurses nitie strike kendo osiptende mang'eny mantie under the county ogiti sani, but Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital tiyo 24/7. Mano pogruok ma nitie, tadhi lero moko mang'eny, but kapok adonjo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, iwuoye wach mar better agenda and mondo national government ensure ni thieth obiro ne jopiny maber. Nitie laws adek manobedo passed acts. Achiel en Facility Improvement Fund. Facility Improvement Fund nobedo passed last year. To ang'o ma Facility Improvement Fund mean? En pesa michoko go osiptende, obedo osiptal moro mapiny mantie kor gweng' kachacha, obedo osiptal mar sub county, obedo osiptal mar county, obedo osiptal mar referral kaka Jaramogi. Sirikal dwaro ni pesa mochok hospital no dong hospital mondo tim go improvement mag buildings, beto compound kata employment mag employees a local basis. Number 2 en Digital Health Authority Act. Mae e yo makende mabe sirikal temo mondo ging'i kaka ginyalo synchronize, gikelo data mag jo Kenya together. Makidhi Jaramogi to wan under Afya KE system. Koro Afya KE system ni ido ka entie Murang'a, entie Nyamira, maka jatuo bedo referred to Jaramogi koa Nyamira, to chuni wachako kendo gi details meke. Jo Nyamira gi click mana referral button ni wadhi Jaramogi to wa accept, to ka jatuo no chopo Jaramogi to waneno details meke te. Koro Afya KE en a system masani tiye referral facilities, but kidhi osiptende mapiny tibiro nokan gi Kenya EMR to gi systems mamoko go. To mogik en Social Health Authority. Social Health Authority VOJ ang'e ni en gima osebedo ka chando jopiny winjo ni en ang'o. To Social Health Authority ni oting'o kidienje adek, funds adek. Oting'o Social Health Insurance Fund, ma mano nyaka ichul, mano japiny nyaka chul. Kise dial *147# nyaka ibeda paid up member kibiro Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital tidwaro thieth kolure gi yo mar SHA, to nyaka ibedi a paid up member, nyaka ibedi member mar Social Health Insurance Fund. To tingo kendo Primary Health Care Fund. So Primary Health Care Fund ni obedo funded fully gi national government. So long as ni say dial *147# to idie thieth a level 1, ngeni sawan nyaka gi level 1. Nyamrerwa ka nitie, to level 2 nitie, dispensary nitie, health centers nitie, sub counties nitie, to nitie counties facilities moko mabe oket mondo offer primary health care. Koro so long as ni say dial *147# inyalo yudo thieth mora mora e levels go ma ok yudo, ma ok chulo gimora mora. Alafu to mogik en Emergency Critical Care and Chronic Fund. Mano kubiro Jaramogi ta wacho nyaka ibeda member mar SHIF, to koteri e ward to complications obet, to teri AICU to fund Emergency Critical Care and Chronic Fund takes effect nyaka iwuoge ICU midoge e ward. Koro ere kaka gigi waseneno impact gi Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, nekech mondo wa create impact ne jopiny nyaka wa ensure ni laws ma government oketo in place gi wa implement gi.
kwachako gi wach mar service delivery nyaka nwabed elevated to a national parastatal. Iwacho na alera ne ni meaning ne en ang'o. Tiende nang'o? Mano gima jopiny go bowe. Kecho wan wang'e Russia. En kaka malaria moro goya ata dhi adhiya. Kaka nyathi matuo atere mana Obama weng kocha. Yes. Pod mano timore VOJ bedo ni sirikal nokao Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital motero e kiwango mamalo. Subtando no pontie Jaramogi ka notere national okotere Nairobi entie Jaramogi ka, lakini in terms of service delivery ema koro nokete kiwango moro. Tada mondo aler ne jopiny ni mondo Jaramogi ne bed elevated to a parastatal ne nitie criteria manyaka beni ne wa meet to be a level 6 facility. Koro by the time mane wabedo declared semi-autonomous, criteria gite nwase meet ma actually level 6 criteria nwase meet in 2023. Mane mano omiyo ketwa a level 6. Level 6 means that nitie surgeries manego, complicated surgeries manego benu timo, nitie number of ICU beds manego benu bedgo, referrals my facilities mopogre nego beni bede kiwango moro mantie ma moingo mapinygi, to gi specialist mopogore nego beni ungo e kiwango madwarore mondo meet criteria ma level 6. Koro level 6 criteria ni VOJ nwa meet in 2023 to discussion mar koro keto Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mondo koro kawe gi national government mondo funding obi Jaramogi koa kuom national government. Mane koro gima notimore in 2025 ma March cabinet mane bedo chaired gi president no approve mondo Jaramogi obeda saga. At the same time nitie discussions mane dhi mbele ariyo. On the same day cabinet e Kisumu County ka be no discuss wachno ni Jaramogi obeda saga under county government of Kisumu. Koro gite negi make one ruling ni Jaramogi nego bedi beda saga. Koro saga ni en ang'o? Saga en ni koro pesa mane bedo collected gi Jaramogi dong Jaramogi kanyo tiyo Jaramogi. Saga ni en ang'o? Ni Jaramogi nyalo employ employees meke moko consult county kata koko consult national government. Saga ni en ang'o? Ni Jaramogi nyalo make decision manyalo impact jopiny positively maonge consultation moko mang'eny maa kuom county kata maa kuom national government. Koro sani wantie kiwango mar national government ma service delivery ma Jaramogi nyaka nwabed elevated over 1 year. VOJ adanyiso jopiny no say increase. We have increased our services. Wase expand services mekwa. Nitie 18 services mwase kelo. Manyalo mention a few of them. Nitie gilong ni rheumatology clinic, mano ne wa ongego, sani wan kode. Wan gi sickle cell clinic, mano ne wa ongego, sani wan kode. To kawuok kuom sickle cell ka VOJ, ino ka prevalence mar nyithindo manigi sickle cell e Luo region en very high compared to other regions in Kenya. Mano miyo wan kaka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kano penjwa ni un ang'o mudwani mondo ng'eugo, to no waneno ni gima chando gima nyathi, nikech nyathi koko ng'iye maber, koko grow maber, to kwanyal bedo gi generation makoro bet piny kani. Koro waneno ni sickle cell ni wadan wa deal go, ma government no support wa, masani wan gi a specialist, and is only the only two in Kenya. Mosomo gilungo ni oncohematology, a pediatrician, madil gi wech madil gi sickle cell. Koro nitie services mwase kelo mang'eny ma kimeda